onge do momiyo ng'ato telo. Jogi nodhi e court man giting'o file, court no yanga maler, lawyers ne nitie. Onge do mano miyo ng'ato power. Constitution ema noyie ni Ruto president. Gima wang'eyo ni Ruto kochako siasa 2024. Ineno ka higa mokalo piny cha tek. Ncha sirikal nowacho maber, ka nowacho ka noyudo agulu kani nono, jogi ne wanuago story. Noyudo ka agulu ni nono, gope ne ni malo. Sani di koro Ruto kochulo gope mar Kenya kaka gin. Sani ineno ka Liberia, pinje moko sani o default. Sani oket gi list, blacklist, jomok nyami, ok nyal tiyo gi international monetary, ok nyami gi loan anywhere. Lakini Ruto ogolo Kenya e bugo no. Mua loso foundation, mua oketo kokoto, mua oketo kuoyo, mua oketo chuma. Sani igani, gimora mara mono oketo last year. Wado ni koro wachak implement. Emi nyisi ni sani igani wadego expect dongruok. Kamino Ruto sani o the launch weche mag housing Nakuru, Nyandarua, uwuotho ko launch gi. To iyudo ni ng'ata chiel iga mokalo. Gigani nitie joma tiyo kode cartel, nowacho ni wadil gi cartel. Eni tiyo kode, imiye pesa, ondiko okawo gige projects mag Kenya Kwanza otere court. Kose tere court, odhi otigi judges moko mimiyo gimoro, to judges gi dino weche mag serikal maonge thuolo kaka dwarore. Ngani en ng'ama jatend piny ok nyal luongo nyinge manyalo tamo serikal ya giwang'e gi jomoko ma cartels moko ma e court. Koro Ruto ni right as a president. Wawacho maber ni waluoro ratiro mar independence mar doho. Lakini wanyalo call out, wanyalo nyiso ni kacha un gi jomibadhi go wang'egi. Tuntie kata cases mosetere Judicial Service Commission monego beni Martha Koome kama Chief Justice onego beni ng'iyo. Koro wan gima wacho niya, weche mane sirikal wakelo policy mochenjo gimiluongo ni NHIF nitie joma ne kwalogo pesa. Ni kwalogo pesa mineno report mar Auditor General, pesa mikwalo ng'eny, osiptende wuondre to kwalo pesa. Wachenje iluongo ni Social Health Insurance Fund. Makoro ncha wanyiso jopiny ni 500 mancha gichulo cha. Mama mboga, jo boda, jo maonge gi uwezo, di chulo 300. Jo manigi pesa, middle class kadhi malo manigi osara, igano gi 2.7%. To jo maonge go kabisa government chulo. Lakini program mabera ilani, iyudo ka ng'ato okawo otere court. Gimiyo gidwa ni gitere court mondo kik wa implement projects ka gibro gik 2027, owachi ni koro nwachiko ji ni weche mag afya en 300 koro kwamiyogi. King'iyo weche mag ot sani jomose ndik tich gin 1,120. Mago joma nie tich. Tingeni it is a whole value chain. Joma supply chuma, joma supply simiti, joma tiyo kembego, joma tiyo plumbers, engineers. Jogi udatero gikane. Weke gini nigi tich. Koro onge siasa maruto chak. Wan wacho niya, we are calling them out. To mano katibo yie. Kata mana doho nigi ratiro mar chungo project mar government. Lakini onge tiende tiyo gi cartel mondo dhi oketh projects mar government. Jomo chako siasa gin weke gini ema koro kanyi chako siasa gikelo vurugu gin gidwaro niya ni giluwacho ni democracy. I think Africa kata Kenya specifically Kenya ok understand gima democracy en. Democracy nyiso ni ng'ato nigi ratiro mar wuoyo, ratiro mar join any political party, ratiro kaka Ruto keto ratiro, Ruto nyalo yang kata gi jomoko maonge kod. Lakini gin nyiso jo Nyanza ni wan Nyanza ka ni ng'at maonge ODM wadwa deal go. Kaka unyalo threaten ji nikech mano onge kaka unyalo wacho ni uluongo democracy kochopo Nyanza to udwa keto ji dictatorship. All right, weke